Ramogi TV, Nairobi. Chenro mag thieth e ute thieth mag piny owacho nong'ikore gwenge mopogore opogore ma pacho ka endi ahinya to counties ma Kisumu, Homa Bay kod Siaya ma bende jochiw thieth noriwore kod jowetegi e ng'anyo moluongi kod riwruog jochiw thieth mong'ere kaka Kenya National Union of Nurses and Midwives. Jochiw thieth go ng'anyo mar kwedo lwasi marach mar tich deko mar keto e tim winjruok mane gibedo godo kod piny owacho e higa mar 2017 e kind weche mamoko. Millicent Adhiambo miyowa lero. E kaunti ma Kisumu, jochiw thieth yango ni ng'anyono mane ochakore chuny otieno ma piny orugodo kawuono osemiyo weche thieth orochore ka kuonde neno jotuo madonjo to wuok, wards mag nyuol, mag nyithindo kod yeng'o oselor. Gino maweyo ka thoth ute thieth sani golo jotuo manyonitie wards ka gitielo ni ng'anyono biro dhi nyime nyaka riwruog governors kod migawo mar thieth kete tim winjruok gi. Ng'eny department oselor, nurses onge tich. Kidhi MCH oselor, nurses onge tich. Kidhi casualty oselor, nurses onge tich. Kidhi theater oselor, nurses onge tich. Kik wayud ka ng'ata nitiere tich nikech kwariwore gimoro achiel eka pek marwa mar ng'anyo idhi winji. And we want to say this to the president and to the COG chair. They have to instruct those who they selected to the negotiating team. They come and iron out those issues that we raise on our strike notice so that we can go back to work if they really mean what they say in their campaigns, that the nurses are the backbone of health system. E kaunti ma Homa Bay bende, jochiw thieth ne okodong' chien e ng'anyo makamano ka jagoro margi Emidik Okeyo gi trustee mar nurses e kaunti no Boniface Oudia okone jopiny makono mondo omany thieth e ute thieth mag ji giwegi nikech kaka jochiw thieth ma kwan-gi ohewo 700 ok gibidhi nyime gi tich nyaka ng'ur margi winji. Omiyo wacho gi duol achiel ni nurses ma Homa Bay County te owuok oko mondo giriwre gi nurses ma e counties modong' e Kenya nzima mondo migi bandh ratichgi. Anyalo kwayo un ka in member to iti public hospital the 742 ubed dala ato urit mondo dwachu mondo owuoye. Ka nitie jatuo ma ni critical condition, ng'iuru kata jotuo go nyalo bedo referred to other facilities. Mana kaka Kisumu kod Homa Bay, jochiw thieth e kaunti ma Siaya bende oriwre kod jowetegi ma pachoka e ng'anyo mar kwedo lwasi marach mar tich e kind midhiero mamoko. Kotelnegi kod jakomgi Dennis Omolo ginyiso luoro margi ni chenro mar thieth kidekrochore mokalo e kaunti no ponono piny owacho orem chopo dwachgi e winjruok mane gibedo godo. Winjruok ni notime mana 2017 to nyaka sani sirikal terowa mana ni wasego mbaka timo gimoro amora maditimre ma mondo kik jochiw thieth owuog oko. E kinde mang'anyo makama, kinyisidho ayanga e kaunti ma Nairobi, jochiw thieth oramo ni ngang' ok gibidok e tich nyaka duol mar governors kod migawo mar thieth ket winjruok gi e tim. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, kaunti ma Kisumu. Odonjne weche mag siasa ni duond bura mar ODM koro kone jatend piny William Ruto kod jalupne Kithure Kindiki ni ng'at achiel kuomgi nyaka donje duond bura mar ODM